LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. No jende oko kae no kwa bogo thumwate ma sani ngata ni msani kine ngani msani kine na ken wuod Ugenya ken ngano wuod Siaya ken ngano jakanga Ohangla kijende odonje te ang'eni employment onge lakini wadhi ure jua kali ok wanyal bet jothumwate iwinja ok wabobet ni wane YouTube wate to ok wabobet ni wan wasani wate udwa ne Magi makoro nyaka wawachi. I saw a certain clip that I feel is very appropriate for any other person that is there. Majaluo. Okwanyal bedo YouTube wate. Okwanyal bedo jothum wate. Okwanyal bedo wasani wate. Yeah. Nyithindo matindo odhi oburore thum gideliut thum masane iyudo ni ng'ato go nyaka thum gi siling 3,000 ng'ato nitie modok nyaka kwano chupni gik minitimo chon manyaka utina loka gine nosewe iwinjo omiyo thum value ne dok chien nikech ng'ato yawo dhoge wer. I've been telling people for several times that it takes a lot to be an artist. It takes a lot to be a musician. Not that if you can sing, then that one is just a free ticket, a direct ticket that you are now a singer. No! Inyalo bet ni inyalo mana ndiko wer. Iwinjo? Magi ang'o motimo andala jothurwa koro wang'a gine inyalo bedo abeda ni inyalo ndiko wer timiyo ng'ama brand ne nitiere jothumbe mang'eny mineno kaka machalo kata Tomi gine iwinjo mane ong'ere ni atomi to ji mono gin go machalo Sweto Kanda emono ndiko Kamaliza gine Ouma emono compose wer Kamaliza Majengo maka wuono bet ni gin jok ma ong'ere go to wane piny masani en ng'ato seng'e ng'ato moni osegolo tho aya kosego adek oseyawo band udeliut thum ukethe nyando wacho ni ikweri ibiro chwade upcoming ichwado ineno. I feel, and that is why at any given point I'll disagree with these organizations mabedo made magajawa. They are valueless, they are worthless, and they do nothing. Gin mikakati mage mwaketi ajawa manyalo control aneno ka wan gi council, wan kia managers, wan kia gitimba ng'o. What do they do? Nikech ma ohala jo apikni bede bura mawach ni yawa ing'e gima timore e kilomita 3 wabiro tiyo gi pesa machamo kama kata yare stage ni nyaka stage kata giwinjore ni onge stage 20 to ajawa because ma business mapidho inda ma business mapidho pija kaeli ma is a business ma jok mang'eny osetimo go gik madongo when not look into then odhi kethore kamano umari biro chako wero paru dis moko adek to feel ni koro to nego bed ni oyawo band iyudo jok mang'eny osepenjore ni Omari ang'ama ni beda musician okay go thum beni you are talented in gi talent oh hey
Ang'o ma Elisha kwer? Ang'o ma Elisha kwer? Ma in chuni mondo yaw band. Mamoni wer ka Elisha. Mane momiyo Lady Maureen will still remain to be one of the best female Ohangla artists. Maji poka omach nango. Jok machala Queen ochogo gini maya. Nigi pride mok ginyariwore gi nyiri moko ang'wen mondo gilos band motegno manyalo ingo mar ng'ata ma feel ni. Iwinjo. Ng'ato yaw band gi sinea. Migo ni pengele mano band kendo iyudo ka bulunga kumoro. Nabire village ka ikora ni ng'ato noluongi. Upcoming makata analogi parodis king'iyo parodis gadhi yudo ka 56. Upcoming man gi thumbe 5. Be oluonga biro goche gweng' ka kendo embe ni chunye geto ni uru piny. Eyudo. Koro ngima wanyalo lokore wan kaka artist. To mana ka waloko pachwa. Ngima wok bi lokore ka pachwa tudinore. Ngima walokore ka pachwa oyawore ok kodinore. Sawa. Nitiere upcoming mabiro mang'eny kabisa. Gima kono ji pile tok gi nyayie koda. Ni when this upcoming artist ochokore kanyakla to giyawo band. Iwinjo. Wan gi wuoyi moro ageni iluonge nango monogo ne Papa Tio Roto ne. Kijana ni iluonge nango. Ba kijana moro monogo ne Papa Tio Roto chiluonge nango. Madisco the Mayor. Aya, wan gi mawer machalo Papa Tine. Enos Katoto. Iwinjo. Wan gi wasani gi osebiro mang'eny gacha. Madisco the Mayor ogolo thum achiel mogo Roto. Osewe Papa Tio yawo band. Enos Katoto kore kotieko skul ogolo thum moro kama en oseyawo band. Kendo ne cho luonge mana gine. Ang'amo no jogi wacho ni ng'at machalo kaka Othicho Jasuba. Enos Katoto ne donjo kata kuom Othicho. Madisco the Mayor ni pod agocha gi Papa T. Ineno to nuo bet gi strong gine. But ng'ato matin kama ng'ato wero achiel en oseyawo band. Wer achiel ne band. Wer achiel pap band. Ng'ato be otima challenge. Nitie nyako moro maduonde mit. Mono timo ikeni iluonge ni Merel. Notimo duonde mag John Junior. Yawuoyi makore mosere jokone ni duonde no osedhi e studio osegolo thum band. Yeah. Yani ng'ato be miel mamit osikoni inyalo miel. Yani thum en kumoting'o gik mang'eny. Koro Madisco the Mayor ogone Papa Tio Roto mo hit mowuok maber. Winja ni karo nyalo go Roto maber e thum. En oseyawo mare. Band. Enos Katoto. Bwani wer maber ka Papa T osegolo mere wuok ka Papa T the same. Band. Kiro ibo winjo kata ni Ken Jober oseyawo band. To kana mana dhi yawo band na very soon. To donge neno ka adek tatu nogolo thum ni akeni wacha anagine ne anapudo duong'. Mopames yana neja. Pare, koro iyudo ka ng'ato nyalo chochea ng'ane adek tatu. Bwani nyalo golo thum. Band. Adek tatu nigi band ni. Nyaka yobraku. Iwinjo. So, wan mwaketho thum. And ka wan gi jok motele ajawani. Majabet ga e buche ka uwache ang'o. Nikech magi gik maketho chiro. Don't you see? Band gin auchiel to ok nya timo gima band achiel timo. Adwa na yaw wiu. Wan gi gimoro miluongo ni branding. Kauru time, chokre uru jok man gi talent,
kauru dweche adek mogo agoya ng'eni pod nyakudhi kasara. Dwe mar 4 koshika nyakuyud ka ji identify, because wang'eyo maber kabisa ni jok man gi talent gin nyithindo maya piny, but owuora gi chuny mar ng'ai mane madwani bed mbele ema tamo wadhi mbele. Ineno, to gimukia ni kuriuru muloso band achiel motegno, to that band can now build each and everyone. Ang'eyo ni samoro ng'ato penjore ni koro pesa ni obiro timo nang'o. Yauru neutral channel mondik niya luo lyrics kata luo ang'o band, to koro ng'ato biro kanyo to wer tuketo to ineno to biro yudo kudhi fa. Mane momiyo jorumba kata jogita moko ma pod wero wende ji ka pod yudo show molo kata jo ajawa moko ninde ot ma nindo. To be okasra kasa ne gin jothum mane mawere e baf. Aya nitie jok moko monosedhi mbele to koro duogo chien matin. Duogo chien en gima nitie. Ok winji kar mondo gimany kata jomoko ma pod ogine gi makrego. Ok winj wach. Jok moko machalo Kevo Makawili komakore gi ng'ane lakini ng'awa wude lego ni kude lego. Eyudo Kevo Makawili nigi talent ma wer, kodhi omakore gi ni kude lego ma bende wer, to gidhi gimakore to giketo band motegno. To nikech koro pride an adoga ti gi ng'ane, an ati gi ng'ane, an ati gi ng'ane, miyo koro wana jothum gi nyingwa talent wan go kendo ji paki kata kodeni ng'ane ni wer, to gi kuma gidhiye tema gidhiye. Koro in idong' ni in artist me pako, in ipake paka ka ji oromo tinyiew ni soda tidong' adong'a kanyo, otherwise ng'ama gimielo to ging'eyo. Kofi tudo mani gol wer me TikTok. Kusukanya dojo ne ng'ato. To ng'eto en loka. En loka dong' wano wer ni ji TikTok. En loka but koduogo. Ineno, koduogo to nyalo timo niya. Omanyo ng'at mane mapod nigi fwa matin to gichokore. Iyudo to gigo thum. Mae momiyo jo Ohangla odhier nikech band mar Kofi joka nodhi kanye koso no kaka odhi to jogo bowere godo. Band onge. Akoni jothum man gi band. Jathum man gi band en Musa Jakadala, en Ema Jalamo, en Elisha Tutu. Mage band ma wan go. Jok modong' gin group michoko. To Prince Inda. Prince Inda onge band. Ing'e band tiende ni ya un gi gik moko set meku makata kuwacho ni waket ka tutiyo. Iwinjo inya yudo ni Prince Inda ja saxo cha biro gi saxo ne tiende ni kawuono ko wuok to saxo onge ka Prince Inda. Akene yuda. Ja sound maybe ja sound pod otiyo gi sound mar ng'ato ka ja sound oleo mama ko gin gi Inda. No. King'iyo Elisha kawuono, Elisha nigi tools ge. Studio bende en godo. Studio en go. Tiende ni band and full. Kwa wacho ni bas wan kawuono waloro iluongo ni Suba Kings mar Elisha. Kawuono Elisha to. Studio dhi dong' ka pod ji record. Sound pod ji dhi dong' ka tiyo go mar Suba Kings. Iyuda? To ng'ato nigi sinea tiwacho ni mano band. Koro in short time mondo Inda bende studio ne mok ni next time kogolo thum to chako complain ani kia ni giyore we would be weche mag golo thum ka koso no. Ineno gitim research gima band en gima wacho to giketo band obedo band tiende ni okay an kaka jamakna ga kamera ibiro gi kamechi tiende ni biro tiyo gi mara kileo an gi thuolo mar manyo ng'ato omak kamera. To sama pod ibiro gi kamechi tiende ni pok achako production. Kata kora pakora kanyo ni The Nash Pictures to picha to mari nyere wacho ma Nash Pictures mane ya. Nash Pictures gi nying lakini gik moko to. Koro jogi onge ga gi band en mar Musa Jakadala, band en mar gine Ema Jalamo, band en mar gane Ema Jalamo, Elisha Tutu. Anaye gani jogo tene gi band kata kanye yani odongo swag wik ok meki kure
Mama gik mosanyi meke ji to reyo kamoro. Mag ji makaja sound go enoma to thum nyaka ta leo. Thum nyaka ta leo. Euro. Bando koringo bed ni podego ni ng'ato podgo ni simu ni dongwa mi kia nang'o kasto sound marwa mago tamo. To kare managers to gibedo timo. Mago ok managers. Makiluongo ni agents. Yani the salesman jok malendo iseneno jok moko maono maka joono. An Jok mauso. okwakele manyiso producer okwakele omari ka Saturday. Moko podi penjo mari no tamo. Euro. Manager en ng'ama bedo e office. Iwinjo gima na miso wacho cha makata en onge go. Koro inowacho ni Toto gi ne gibande gi. Koro gimbe gin gi managers ma mek gikoso gimbe gin gi joono go. Eli Toto nigi band but pod en gi joono. Eli Toto nitiere office minyalo dhiye mar recording. Koro oningo bed ni wabedo gi Super Kings office mwanyalo time bookings. Iyuda. Okoningo bed ni pod wago simbe. Ni yala kanyo bodonge nono Saturday akele eli. Akene yura. Oningo bed ni jathum upgrade to an extent makore imanye. Ineno, Prince ndingini sani imanyo. To sama ng'ato osedhi moyawo band. Oinya biro ome gi pesa kusene modhi to dhino ng'ado gate. Ing'eni ka ok awinjo. Kendo ng'ato jathum moro nitie maduong' to kwayo chance odhi nodhi ng'ado gate. Kendo ka jathum be nitiere ma en iluonge to chule pesa ne chuth to dhi. En ogocho to wa. Gimono ng'ado gate. Bas koro gini en tieng' ariyo. Mondo mine kichulo gate tiende ne jakanyo pod ok oyie kodi. Kata in ing'e maber ni idhi yudo pesa ma jogo ok dwa miyi kanyono. Koro kok gidwa miyi pesa no tiwacho niya we ang'ad gate kenda nikech in sure ni idhi yudo pesa ma ok gidwa miyi no. Another one manyalo miyi ng'ad gate en ka jakanyo ko trusti. Koro wacho ni en ok onya yie wang'ni no bi wang' kendi. Koro enda onge band iluonge imiye pesa ne. Elisha nigi band to odhi ong'ado gate. Pogruok nitiere kanyo. Tiende ni inyalo gero brand. Okay. Omari kawuono nyalo bedo gi brand ma pesa en go moningo bed no riembo gache. To nikech wich ng'ech mar Omari pod ohaya gari. Iyuda. To ng'ato onge gi brand but riembo gari. Koro mane emwa highlight jok mosewinjo bedo ni bedo gi band. Machalo kaka Prince ndo bedo gi band. Owe bedo gi group of people. Ibedo gi gige ni te. Jago bul yudo bul kanyo. Jago piano yudo piano kanyo. Jago saxo yudo saxo. Sound yudo sound. Mok ni kasuru mondo ng'ato ogire go kedhe godo. No, man ka kiny ng'ano okay. Ka jali oyudo ng'ano. Ka jali oyude kurwang'a yo. Japiano apiko tuomo gi piandi. Ma piano pogore ariyo. Dhone japiano to wiye murudhore. Kinyugo thum nang'o. Iwinjo? Oningo bed ni ine ona mar band. Ibedo gi gimoro amora mar band. Koro iwacho ni in gi jotich. To ng'ato wacho ni en gi jotich. To jatich biro gi gire mar tich. Mago tang'o. To ng'ato kaka Javan maka judo cha. En gi band ne kosembe ma group of people. Koro Javan maka jude ma koro onge band. Kechano ara piano si moko dhiyo go piano kendo. Koro Javan maka judo en amang jok ma onge ga band. En amang jok ma nigi group of people. Iyura. Prince ndo dongi percentage matin sana mondo bed gi band. Iyuda. Nikech kata king'iyo jok mutiyo godo oketo gi constant. Joka ni constant nikech pesa ne kacha. But kawuono ka ng'ato yudo pesa molo mimiye kacha. To soe. But band oningo bed ni wan nyaka gi contract. Ma waluwo chik mar contract mok inyal wuok. Iyuda. Koro jatich ni ok nyal leti down. Ibe onge yo minyal lete go down nikech gigi te nie through writing. But in kanye dongwa nyalo tiyo. Donga pano gawo bina ntia ko pango mare kamano koso. Ogawo bina dong ngene kata kawuone idwaro kode show. Nitie kuma ndike email. Iyudo. Ok bi yudo ng'ato ka duongo dot ni allo wan mwatiyo ko gawo bina koro no.
koro maka adop ki bolu cha bende ko email ni koso ni kacha nitiere two types ma mitimo godo ginyalo reach out iwinjo kaluwore gi kaka trend kata inyalo reach gi out. It is two way. They can reach you, they can reach out to you, kata imbi nyalo reach them. But nyalo reach gi magitamre accept request mang'eny ji osetamore mang'eny osetam request mag ji mang'eny iyuda kechano kachiele kano temo kamanyo ng'ani ni babu weno akia nochopo nade babu be no dhi kacha no nitie matamorega kata gin nitie matamo nitie magimbe gichulo nyaka ka gidwa notim gitim nikech ging'e impact modhi kelo but nitie machudo kadhe kanyo nikech ong'e impact modhi kelo so gini en two way traffic kadhi benefit kuomi ichula achuli kidhi benefit kuoma ichula iyoro kedeno gini but Nyakuramogi be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny obed lendo mag ohala lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth bas kik ibed gi kionko moro amora ni mar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in wan kod jolendo manigi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74 bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. koro Ohangla koro nyaka bed organized mondo mane momineno kata oga obina chamo industry cha jomoko wacho ni ng'ane gini luoko pesa mondo mi luok kodi pesa nyaka ibed ng'ama organized te ng'ama nigi sene achiel ng'ama biro approach ni dwa luoko kodi pesa to jo pesa go be dhi mana kuma ginene ka ji obedo organized gikone bwana biuru wan wadhi miyi $100,000 iyuda tiketonwa 60 in ikawo 40 60 million don't 60 million taka amiyo 40 no 40 tadong gi 60 ingam okay in wuon pesa wawach ni kigolo $100,000 ng'ato nyaka kata mana 20 million to 80 bet mar wuon pesa koro wuon show imiyo kata 20 million jomodoka to pesa mokitiyo ne kata ka ng'ato 110 kende bwana kata mana 5 kitu mang'eny ok idhi bedo kanyo kendi mana kama tendi chaki wuo isewuok kanyo but ndiko kacha cha ni Omari ne nigi show weche mopondo weche mopandi inyenyo elela kineno kokuok kuomi matiende ni onge isebe ne sigana mamulo ngimani sigandi joluo joajawa jothum mokwongo kapok waduogo kuom Ohangla ong'eane life mar jothum gi familia margi ineno Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang' ochiem to chiem mariek nikech be samoro tudri kodwa seche duto ndalo duto kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube TikTok Facebook mondo yud wechegi kamoro amora ma intie mana kar bedo kete mana kae kete mana kokidwa kete kata wabro keti gi thuon Luo Trending Nation LTN the best ahead of the rest.